Amiyo nying Nyasaye maduong' erokamano kod okinyi ma kawuono ma jaber ma Ruoth omiwa jawinjo kendo janeno mara mondo warom kendo nyadichiel kendo e Lolwe TV ka mondo wakelie wach maber ma Ruoth ne kelo odiechieng' ma kawuono. Odiechieng' ma kawuono manie studio en an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church manwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 e tok Karia Supermarket. Leonard Omondi onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro kod jaduong' Alfred Omondi Sewe kod mama Wilfrida Otieno mege jonyuolna kendo adongo e ng'uono mar Yesu. Koro kawuono ni an ka kuom ng'uono mar Yesu mondo akeloe wach maber manyalo kelo kwe, wach manyalo miyo ng'ato ngima, wach manyalo miyo ng'ato geno kendo, kendo wach manyalo miyo ng'ato dhi maber nyadichiel kendo. Kawuono Ruoth nonyisa mondo awuo kodi nitie ng'at momanyo, en ng'at modong' kuome, ng'ama ong'eyo ni en e tekone, ng'ama ong'eyo ni en e genone, Ng'ama ong'eyo ni Ruoth no kende ema nyalo miyo ogo twak kendo. Kendo Ruoth ni kodi kod wach jawinjo kendo janeno mara, kata kod ok nitie ripode moko misewinjo ma mayi kwe, kata kod ok nitie ripode moko misewinjo ma ok nyal ineno ka ok inyal dhi maber, mak mana ni gin ripode mag dhano. Nitie ripode ma dhano osemi, nitie ripode ma pinywa ni osemi, nitie ripode ma ruodh moko mag piny bende osekelo. Maka nabiro kod ripot moro ma Ruoth mar polo, Nyasaye ma nyaka chieng', Yesu Kristo Ruodh ruodhi, bende ni kod ripot ma mare. Mano e ripot mabirogo mondo walalre kodi odiechieng' ma kawuono. Yie mondo wadhi kodi e Muma mar Muma mar Samuel mar ariyo kar ochiko. Muma wacho kama e Samuel mar ariyo kar ochiko. Muma wacho kama. Daudi nopenjo niya, Dipo kodong'ie ng'at moro ma ja-dhood Saulo koso, mondo atimne maber nikech hera ma naherogo Jonathan? Ne nitie jatich joka Saulo moro ma nyinge Ziba, ne giluonge mondo obi ir Daudi. Kane osebiro, ruoth nopenje niya, In e Ziba koso? Mi nodwoke niya, Ee, en an ruoth. Ruoth nopenje ni, Dipo kodong'ie ng'at moro ma ja-dhood Saulo mondo atimne ng'wono kaka Nyasaye dwaro? Ziba nodwoko ruoth niya, Wuod Jonathan moro pod nitie ma tiende ong'ol. Ruoth Nyasaye Ruoth nopenje ni, En kanye? Ziba nodwoke niya, En Lodiba e od Makir wuod Amiel. Omiyo Daudi nooro joote Lodiba mondo oome. Kamano Mefibosheth wuod Jonathan ma wuod Saulo nobiro ir Daudi mogo chonge piny nyaka e lowo. Daudi noluonge niya, Mefibosheth, mi nodwoke ni, Antie ruoth. Daudi nowachone ni, Kik iluor nimar abiro timoni maber nikech hera ma naherogo Jonathan wuoru. Abiro dwokoni puothe duto mane mag Saulo kwaru kendo anamiyi chiemo pile. Mefibosheth nochako okulore kawacho niya, An, an an anani, an ng'a momiyo ditimna maber kamano, an machalo mana gi guok motho? Ruoth no, ruoth noluongo Ziba jatich Saulo mowachone niya, Gik moko duto mane mag Saulo kod joode koro imiyo Mefibosheth nyakwar, nyakwar ruodhu. Nyasaye agoyoni erokamano, apako nyingi, adendo nyingi, amiyo nyingi duong' kod okinyi ma jaber misemiyowa mondo warom kendo wawinjre kodi kod janeno be miseketo mondo obed okinyi ma kawuono ka piny ma Kenya iguro loch manyien kendo Nyasaye mantie mok lokre mok lo achiwra e lweti okinyi ni na an mondo abed gir tich to in ibed Nyasaye mawuoyo kod joge Nyasaye momako lwet joge Nyasaye mochung' kod joge, Nyasaye moikore mondo okony joge. Wach miketo e chunya mondo awach ok en wachna, to Ruoth wach miketo e chunya ni awacho nikech isekete e chunya kendo e dhoga kaka gir tich mari mondo ochop ne jogi e kinde machalo kama. Mak jo awinjo migi ng'wono migi rieko, Roho Maler chubed jadiera kimakogi kendo kichung' kodgi mondo nyingi onwang' duong'. Jehova chak koda kendo itiek koda mondo nyingi onwang' duong' e weche duto e hapi nying Yesu ma Jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiya godiechieng' ma kawuono gokinyi ni, Chunya goni Nyasaye erokamano ahinya kuom ng'wono kendo kuom kech motimonwa mondo waromie wach manadi mane Ruoth kelo mondo waromie. Nagombo mondo awachni kapok wadhi nyime jawinjo kendo janeno mara ni Nyasaye mwawuoyo kuome en Nyasaye ma jang'wono. Nyasaye mwawuoyo kuome en Nyasaye ma jaadiera. Nyasaye mwawuoyo kuome en Nyasaye ma jakech. Miya ripot moro mondo akel kawuono, kata kodoko ni in kod ripode moko ma famili ni osegolo, nitie famili in kod ruodhgi, ma ruodhgo be nigi ripode. Na keny ma intie ni kod ruodhe, ruodhigo nigi ripode. Nyithindo minyuolo ni kod ruodhgi, ruodhigo nigi ripode. Mak mana ripot mabiro kawuono to en ripot ma polo. Pinywa ma Kenya ni kod jotendgi, ma jotendgi be ni kod ripode. Mak mana ni ok abiro gi ripot moro amora mar dhano, to abiro kod ripot mar Ruodh ruodhi, ma en Yesu Kristo, ma en Ruoth mar ngimana, to en Ruoth ma ngimani. En obe en kod ripode ma bende biro, biro, biro nyisore ka kigeno kuome ni kawo ripot mar ng'ano. Nikech wanie kinde ma biro chuni ni mondo ibed e ripot achiel. Ang'eyo nitie weche manadi mosehinyo chunyi. Ang'eyo nitie weche manadi mosehinyo kenyini. Ang'eyo nitie weche manadi mosehinyo ohandi. Ang'eyo nitie weche manadi machandi kata kuom nyithindi, kata kuom chuori, kata kuom jaodi. Mak mana ni wechegi duto nitie ripot mosewuokie. Kata kamano an be abiro kod ripot ma Ruoth ora mondo ami ka jawinjo kendo janeno mara. Okinyi ber. Muma wacho ni bang' Daudi kosebedie e lweny kinde mang'eny kod Saulo, ruoth notimo ng'wono, Nyasaye notimo ng'wono ma noguro ruoth mar Daudi. Daudi koro ruodhe ogurore, lweny orumo. Abiro mondo awachni odiechieng' ma kawuono ni nyalo bedo ni inie lweny, to lweny ni kod kindene, ok inyal go lweny kinde te. Ok inyal bedo ng'ama nie lweny kinde te. Kata kod ok nitie lweny migoyo migo kawuono, to lweny nige kod gikone. Gima gima man kod chakruokne, jawinjo mara ni kod gikone. Lweny nyalo bedo ni nitie, makna ni lweny ni gi chakruokne, to lwenyno bende ni kod gikone. Abiro mondo anyisi, nitie giko mar lweny. Abiro mondo awuo kodi, nitie giko mar lweny, nitie giko mar achaya, nitie giko mar gik moko duto matimore. Daudi ne kapok nobet e kome mar ruoth, nokalo e lweny. Saulo nokedo kode, Saulo nosande, Saulo nodil kode matek. Mak mana ni giko Saulo Daudi obetie kom, to kobetie kom to obende oparo gima nade mane Jonathan otimone, oparo ber mane Jonathan otimone, oparo ng'wono mane Jonathan otimone. Jonathan ne en wuod, wuod Saulo to Saulo kedo kode. To chunye oparo gima ne Jonathan otimo. Kawuono bet i kombe mar ruoth. Kata in abiro mondo awach ni jawinjo kendo janeno ni nyalo bedo ni chunye lit, to lweny mikaleno ni kod giko. Biro chopo kinde ma Nyasaye biro chung' chung'ie kodi, mane bade, mane tekone, mane lochne. Wichkuot mikaleno ni kod giko. Onge gima chakore ma onge kod giko mare. Ma e wach manadi ma Ruoth ne miyo odiechieng' ma kawuono. Ne en kinde motime maber, en kinde mopare jogo masiko kuome, en kinde moparo jogo manene kaka Ruoth, en kinde motime ng'wono ni jok manene ne en e dwoko margi. Muma wacho ni ka Daudi koro osebet e ofise mar ruoth, Muma wacho ni ka Daudi osebet e kome mar ruoth, Muma wacho ni ka Daudi ose, oseneno ng'wono ma ruoth otimone mobet, to oparo gima ne Jonathan otimo, oparo tich mane Jonathan otiyo, oparo to openjre ni bende dala ka ka Saulo ka, e familia ma ka Saulo ka, be dang' yudie jal moro ma pod ngima ma nyathi Saulo kata nyakwar Saulo kata wat Saulo moro amora mondo atimne ng'wono, mondo atimne kech, mondo ane ya, mondo mondo one gweth mar Nyasaye, mondo one loch mar Nyasaye e ngimane. Be dang' yudre jal moro mane wach ma Ruoth ne ora ni bende dang' nwang're jal moro ndi osekalo e lweny, ndi osekalo e chandruok, ndi osekalo e wichkuot, ndi osebedo ng'ama ojwang', be dang' ayudie ng'at moro? Mano e ng'ama Ruoth manyo odiechieng' ma kawuono. Nyasaye ma jang'wono manyo dichwo moro, Nyasaye ma jang'wono manyo dhako moro, Nyasaye ma jakech manyo nyathi moro, Nyasaye ma jaadiera manyo jo ohala moro ma gima osetimore ne lithne, Nyasaye ma jang'wono manyo jasiasa moro ma gima osetimre lit e chunye, mak mana nopenjo ni be dang' ayudie ng'at moro modong' mawacho ni anto gima ang'eyo ni Nyasaye biro bedo jakora, anto gima ang'eyo ni Nyasaye manyalo chung' koda. Wacho ni be dang' anwang'ie ng'ama odong'. Kawuono Nyasaye manyo ng'ama odong'. Ng'ama odong' e chonge ma pod lamo Nyasaye kata ka chunye to lit kamano. Ng'ama odong' kogeno kuom Nyasaye kata koneno kaka modong' kende nyamasi ma ng'ama dikonye onge. Ng'ama odong' kapod orito ni Nyasaye jaadiera, Nyasaye ok lokre gima owacho nobiro timo. Ng'ano odong' kochomo wang'e kuom Nyasaye kende. Nyasaye nomanyo ng'at moro, ng'ama odong' Ng'ama odong' mokwer ni an to ok abi timo richo, an ok abi timo richo, arito neno bad Nyasaye, kata ka higni osedhi, to adong' kuom Nyasaye. Nyasaye manyo ng'ama odong' odiechieng' ma kawuono, ma wacho ni an to ang'eyo ni ndiyo, i warruoga ni asesandra, i wuoth masewuotho gi Nyasaye, aseneno gik maricho, aseneno weche matek. Joma dhako nyalo bedo ni dichwo osesandi, dichwo nyalo bedo ni dhako ma in go osesandi, mak mana isedong' kichomo wang'i kuom Nyasaye. Ng'ama odong' mohande osebedo ka kethore to wacho ni an wach mang'eyo ni ok abi lawo yore moko, ok abi dhi gi yore moko mok mag Nyasaye. Abiro chomo wang'a kuom Nyasaye mondo ane tekone. Abiro chomo wang'a kuom Nyasaye mondo ane lochne. Abiro chomo wang'a kuom Nyasaye mondo ane nyalone. Kawuono Nyasaye manyo ng'at moro modong' Ng'ama chunye wachone ni an gima ang'eyo ni Nyasaye no kende manyalo konya. Ng'ama chunye wacho ni an gima ang'eyo ni ripode mag pinyni, ripodego to rumo. Nyasaye manyo ng'ama odong'. Mano e ng'ama biro mondo awuogo. Ng'ama wacho ni kata ka tek machal nade, to abiro hero Nyasaye. An hera mar Nyasaye ok abi loko nikech weche matimore. Hera mar Nyasaye ok abi loko nikech ripode ma dhano ma pinyni okelo, ma ruodhi machielo okelo. Ok abi loko hera mara gi Nyasaye. Ok abi wito ni Nyasaye lweta. Nyasaye manyo jal moro modong' makwe ni an to ok awit ni Nyasaye lweta. An to ok abi weyo Nyasaye ma kata tek. Abiro dong' gi Nyasaye ma kata ji nyiera. Abiro dong' gi Nyasaye ma kata ji oweya. Abiro dong' gi Nyasaye ma kata ang'o matek. Abiro makra kod Nyasaye. Nyasaye manyo ng'at moro. Openjo ni be dang' oyudre. Wa wach ni jawinjo kendo janeno mara ni kane lweny owuok joka Saulo notho. Joka Saulo notho. Pidan oganda Saulo notho. Ji notho mang'eny. Mak mana nodong'ie nyakware moro. Nyakware no Muma wacho malong'o niya, ni ka lweny ne tek, kane lweny gore, piny ruoth niloko, to nyakware no kane iringo kode, to ne olwar to ne nyathi matin. ma tiendene nonyon, tiendene nonyon, tiendene noketh, nongo tiende, nikech tiendego nokethore kotindo, ne ok nyal chiedho nikech ne en ndalo lweny, mopon kamano, mak mana nodong'ie. Kawuono jawinjo kendo janeno mara, Nyasaye ora mondo awuo kodi, ni nyalo bedo nitie kali mikale, ionge teko, ionge nyalo, in ng'ama ineno ne huruma. Muma wacho ni kipenjo ne en kanye, to nwang' kodak e piny Lodiba, odak ko piny mar jomodhier, odak kama ji chandre, odak kama gima ji neno maber onge, ong'a modong'. Mak mana nongima. Kata in kawuono jawinjo kendo janeno mara, Ruoth omi ngima, Ruoth omi ng'wono, Ruoth omi kech. Kata kawuono mwawuoyoni, inyalo neno intie, kata kodoko ni chunye lit ipondo kama intie, ok igomb kata ni ji oneni kama intie, ok igomb kata ni ji owinj ni idhiga nadi kama intie. Hali mikale lit. Nyasaye ong'eyo litno. Openjo mana gima en mana kod penjo, ni be dang' nwang'ie ng'at moro modong'? Ng'ama pod orito, ng'ama wacho ni kata kodoko ni, ni ji to osewe Nyasaye, kata kodoko ni ji osewito lwetgi, owacho ni onge tiende mondo walam, kata kodoko ni ji osejwang'o, okwer ni Nyasaye ok winjwa waselemo, to Nyasaye ok winj lambwa, to ng'ato wacho ni aa, an to kama dhiye onge, adong' kuom Yesu, ema ang'eyo ni obiro mako lweta, ema ang'eyo ni obiro kedona. Ndiyo, gik moko neno kama dak wadhi maber, ma kata an gima ang'eyo ni ng'ama nyalo pidha, ng'ama nyalo rwaka, ng'ama nyalo puonjona nyithindo, ng'ama nyalo dhi koda mabor, en mana Yesu kende. Ng'ani odong' kuom Yesu. Ripode mag ruodhi moko nosebiro. Daudi penjo kobet e kombe mar ruoth ni be dang' nwang're ng'at moro bed bedie jal moro modong' e dhood Saulo mondo atimne ng'wono. Nikech ang'o? Nikech hera mane waherrego kod Jonathan. Nyasaye manyo jal modong'. Daudi kaka ruoth kawuono Yesu e ruodh ruodhi. Yesu no to en to manyo jal moro ma bende neno ni en to dong'. Muma wacho ni koluong Ziba ng'ama ne nigi ripot maber. Oluong Ziba. Ziba no nigi ripot. Ziba nong'eyo kaka ka Saulo ne chal. Ziba nong'eyo nyithind Saulo kaka ne chal. Ziba nong'eyo en gi rekod te. Gimidwaro ipenjo Ziba. Wa wach ni jawinjo kendo janeno mara. Ne en adier nitie joma ong'eyo ngimani. En adier nitie joma ong'eyo gik misetimo, gima ne anyuolani otimo, gima ne kwari otimo, gima ne jodalau otimo, momiyo ok unyal dhi maber, momiyo un joma chal ka gichalno. Nitie Zibago ging'eny, gisewuoyo, giketo luoro kuom ji. Zibago gin joma joketo luoro kuom ji. Ziba kopenj ni bende donwang're ng'ato, ok openji ka ng'ano chal. To Ziba ochako lero ni nitie moro, nitie moro to en mong'ol. Kama odakie bende rach. Ji nyalo, ji nitie ka ji ong'eyi. Kama idakie be nitie ka ji ong'eyo. Nitie joma nyalo, kowach ni ondik ripodi nyalo ndiko. Maka ni ruoth mawuoyo madwari to ok odich kod ripodi, be ok odich kod kama idakie. Nyasaye ma wuoyo kuome ok en ng'ama ng'ama biro rango kama idakie yeke ting'i malo, yeka mondo opari. Ziba temo mondo okel gima ok openji. Wa anyisi ni ruoth madich kodi ok ong'eyo ni in kabila mane, ruoth modich kodi ok ong'eyo ni iwuok e oganda mane, ruoth modich kodi ok odicho kod kama idakie, ok odich kod kaka ichal kata king'ol. Owacho ni Ziba ipenjo Ziba, ok openj Ziba kaka ochal, ok openj Ziba kama odakie, openj Ziba ni be donwang're moro. Mano e wach ma Nyasaye penjo kawuono, ni be dang' nwang're jal moro ma pod odong' kalame, jal moro ma pod odong' kogeno kuome, jal moro ma pod odong' kawacho ni Yesu in e tekona, in e genona, in e lochna, kata kodoko ni sirkal mabironi to ok en mara, to lakini an gima ang'eyo ni ok anyal sirkal ema pidha, Yesu in ema nyipidha. O gima ang'eyo ni ok en ok en ok en ng'ama obedo obedo president, Yesu in e president ma mara. Ng'ama wuoyo makelo ripode ok en sirkal moro. Ng'ama wuoyo makelo ripode en Yesu Kristo. En ema openjo ka be dinwang'ie jal moro. Ma ndiyo kidh to osekidhe, ong'inje ong'inje, chunye lit, lakini oramo ni Yesu kende ema onyalo dong'go. Owinjo ka pod ogocho, onyalo go chonge piny. Mowacho ni Nyasaye ni Nyasaye ka ok idhi koda to kama adhiye onge. Owinjo ka pod onyalo go chonge piny. Ndiyo lweny osegoye. Nitie joma lweny osego kata e kanisa. Nitie joma lweny osego kata go pastors gi, kata gi jodolo mag gi. Nitie joma lweny osegoyo, lakini pod giramo kuom Yesu. Nyasaye manyo ng'ama odong'. Ng'ama odong' mowacho ni aa, dichwo to goya agoya, lakini achomo wang'a kuom Yesu. Ng'ama odong' mawacho ni dhako sanda sanda, gima ang'eyo ni ok abi ringo Yesu. Ng'ama odong' mawacho ni da, jotich Nyasaye masando ji, matimo ne ji marach, mawuondo ji. Nitie jomoko ma nyaka joma oluoro osetimo timbe maricho, lakini gidong' kuom Yesu. Jalno ema oora mondo awuogo. ni Yesu omanyo jalno ma kata kodoko ni ng'ama nyotimone gima rach en jatich Nyasaye, lakini ilu en gi nyinge ma en go mar jatich Nyasaye to gimotimo ni to rach. Yesu wacho ni omanyo jalno ma pod biro lamo Nyasaye kata gi gima otimne marachno, kata gi gima ohinyeno, obiro lamo Nyasaye. Nitie jomoko ma nyithindgi osesando, nitie joma nyithindgi osetimone marach, lakini owacho ni kimong'eyo ni nyithindo osetimone, obiro lamo Nyasaye. Nyasaye manyo ng'ama odong'. Mano e ng'ama oora mondo awuogo. Ng'ama wacho ni yawa, gik mosetimre to richo, lakini ng'at achiel ema dakawe, en Yesu Kristo Ruodh ruodhi. En ema ooro wach kawuono, ni be dang' nwang'ne jal moro modong'. Jal modong' mawacho ni an to ok abi we Nyasaye. Ndiyo gik moko to tek, ndiyo gik moko to ok mora, ndiyo hali makale tek, ndiyo akale wich kuot mang'eny, lakini ok awe Yesu kod wich kuodgi te. Yesu no kende mong'e ting'o wich kuot. Jalno ema Ruoth manyo odiechieng' ma kawuono mondo oromie kod Yesu manyalo timone maber, mondo oromie kod Yesu manyalo golone wichkuot, mondo oromie kod Yesu manyalo lokone nying. Iluonge ni jaduok geno. Oduoko geno mar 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 kijana miluongo ni ni mo, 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 Mofi, be, Mefiboseth. Oduoko ne geno nyadichiel kendo. Kane en e piny Lodiba, tigole e Lodiba, igole e piny jomodhier. Ang'isi abiro mondo agol wuo kod ng'ama nyalo goli, ng'ama nyalo loko kar dak mari, ng'ama nyalo loko ngimani, ng'ama nyalo loko hali mari. Abiro mondo awuo kodi, nitie ng'ama nyalo loko kaka idak. Nitie ng'ama nyalo loko. Ng'ano ok odewo kama idakie. Ng'ano ok odewo gima kama jo gi- kaka ichal kata in puth. Ng'ano ok odewo. Nyalo bedo ni weche ma ji osewacho. Inyalo neno kama in puth. Inyalo neno ka ing'ama koro ng'ama rach. Inyalo neno kama koro in ng'ama okuong'. To ng'ano ok odewo kama kijana ma wuod nyakwar Saulo ni odakie. Openjo mana ni be dang' anwang'ie ng'at modong'. Kawuono ruoth penjo ka be dang' onwang'ie ng'ama odong' i ogendani, ng'ama odong' mawacho ni yawa familia wani to ok kethre, odwa ni ok kethre, tija ni ok kethre, luongna ni ok kethre. Omanyo ng'ama odong'. Mano e wach manadi mabirogo. Muma wacho malong'o niya, ni ka Daudi openjo to wachi ni odak e piny mar Lodiba, odak e piny mar jomodhier. Ng'ano kodewo kama idakie, ng'ano kodewo kaka ichal, to bende modak kama jomodhierno en ng'ama ipando apanda e ot, en ng'ama onge gi tiendene, odak ng'ato ema opidhe, ok odewo. Ziba temo kelo ripode te kaka wuoyi ne chal. Osiepna in e wuoyi mi Nyasaye wuoye kawuono. Ninyalo bedo ni history mari rach to nakelo ng'ama nyalo loko history ni. Owacho ni abro duoko te. Ang' iwuoyo bedo mondo awachni nitie ng'ama nyalo duoko hap dala mosekethore. Nitie ng'ama nyalo duoko tiji mosekethore. Nitie ng'ama nyalo duoko kenyni mosekethore. Nitie ng'ama nyalo duoko ohandi mosekethore. Nitie ng'ama nyalo duoko chuori mosekethore. Nitie ng'ama nyalo duoko chiegi mosekethore. Nitie ng'ama nyalo duoko nyathini mosekethore. Nitie ng'ama nyalo duoko kes kama kama loyi. Nitie ng'ama nyalo duoko. Openje ne en kanye, mowacho nogolo oda, nodhi okele. Abiro mondo awuo kodi, nitie ruoth mosegolo oda, nitie ruoth mosegolo chik, nomanyi kama intie. Koro be gima ruoth penjo, nobe dang' onwang'ie jal moro ma pod ochomo wang'e kawacho ni yawa an to dwe asewinjo matek, lakini wach mang'eyo ni ruoth nyalo bedo jakora. Mano e ng'ama imanyo kawuono. Mano e ng'ama polo odichgo. Mano e ng'ama polo manyo. Ng'ama biro wacho ni an to asekale matek. Ng'ama biro wacho ni an to aseneno chandruok. Ng'ama biro wacho ni an ruoth penjo ni en kanye. Ziba temo wacho ni tiende ong'ol. Ziba temo wacho ni odak kama rach. Ruoth penjo ni ok apenji mano. En kanye? Wach ma ruoth penjo kawuono en kama intie mondo or joote oomi. Muma wacho ni noor joote kata kodoko ne en kama rach. Ruoth oseoro wach ni kama intie marach no odwa omi. Nikech ang'o iomi? Idong'ie. Ikwe ni in to kiwe. Ikwe ni in to kikun. Ikwe ni in to kidag e ich wang'. Ikwe ni in to kidag e achaya. Ichomo wang'i kuom Ruoth manyalo golo achaya, manyalo golo, manyalo golo ne mirima. Ikwe ni ok iwe nikech ang'o? Ing'eyo ni Ruoth en jakonyni. Ing'eyo ni Ruoth ema nyalo ting'i malo kata ka ji neno ni in piny kawuono. Abiro mondo awuo kodi jawinjo ni Nyasaye moora wacho ni wach modong' en ni wach monego wang'e ni tekowa gi nyalowa gi lochwa gi adiera marwa ni kuome kende. Yesu kende ema jaadiera. Piny mwadakie onge kod adiera. Piny mwadakie mawacho ni koro watweuru Yesu, watweuru adiera kaka okanda marwa. Otwere ka okanda kik wadong' gi wich kuot. Jawinjo kendo janeno mara, ka ng'ato otweyo Yesu, ka ng'ato omako Yesu motweyo gonungone, ok obi neno wich kuot e signe duto mag ngimane. Ipenjo ni to en kanye? Ruoth penjo ni be dang' yudie ng'ama odong'? Ruoth penjo ni be dang' onwang'ie jal moro ma dang' lame kata ka piny tek kama? Ruoth penjo ni be dang' yudie jal moro ma kata ka ji wuoyo ni tiende otur, ji wuoyo ni en ng'ama ong'ol, ji wuoyo ni en ng'ama ok dhi maber. Dhano ema wuoyo, Ruoth to odich kodi. Nyasaye ma jang'wono ooro odiechieng' ma kawuono mondo anyisi ni ok odich kod halini. Wuoyo kod, kod, kod kijana miluongo ni, ni Mephibosheth konyiso Mephibosheth ni in wach monego ing'e ni chakre kawuono ibiro chiemo koda e mesa nikech ang'o nidong' wuor nyodong' korito kuom Nyasaye. Chakre kawuono in ibiro duoko ni mwandu mane ma ka Saulo te. Wa wach ni jawinjo kendo janeno mara ni ng'ama ni kod lowo ng'ano onwang'o mwandu. Lowo en mwandu maduong' kendo wach ni abiro duoko ni puothe duto puothe duto mane maka Saulo. Saulo ne en ruoth duoko mwandu. Nikech ang'o? Kijana ni odong'ie. Ibe ruoth manyi mondo idong'ie i kind dalau, i kind ohala mitimo, i kind luong mitimo. Awuoyo kodi jatich Nyasaye. Ne wach manade mikale. Ruoth manyo ng'a modong' i chonge. Ruoth manyo ng'a modong' mondo otimnie ng'wono, mondo omiye gweth mage, mondo onyisie tekone. Ruoth manyo jal moro mawacho ni an to ok adewo, ok odewo ne en sirkal mane, ok odewo ne en ng'ano mawuoyo. Wach mamanyo en ng'a modong'. Kata kichal nadi, Ruoth manyi ni mondo oting'i malo kendo. Ruoth manyi ni mondo omak lweti. Jogo mosetimne marach, ai lweny mchom wang'i kuom Nyasaye manyalo kechi. Ai lweny mag dhano, ai lweny mag piny, ai lweny mag mag ukabila. Chom wang'i kuom Ruoth manyalo mako lweti, Ruoth manyalo ting'i malo, Ruoth manyalo kedoni, Ruoth manyalo ani malo mondo onyis tekone nyadichiel kendo. Openjo ni be ni ayudie ng'at modong'. Ng'ama odong' ema Ruoth manyo. Ng'ama odong' kalamo Nyasaye. Ng'ama odong' kochomo wang'e kuom Nyasaye. Ng'ama odong' kawacho ni an tekona no mana kuom Nyasaye kende. Ng'ama odong' kawacho ni an nyalona no mana kuom Nyasaye kende. Osiepna Ruodhwa Yesu Kristo manyo jal modong' e chonge. Jal modong' kawacho ni an mondo adhi maber to mana Ruoth ema omiya nyalo. Jal modong' kawacho ni piny mwadakie ni to onge kod adiera makra ni Yesu kende kara en ma en adiera. Ruoth manyo jal moro modong' kawuono mondo otimnie ber, mondo otimnie ng'wono, mondo onyisie tekone, mondo onyisie nyalone. Ruoth manyo kawuono jal modong'. Adwa nalam kod jal moro maka maka TV mari gaga chongi piny kama intie maka maka TV ni kik chongi kula kula wi piny mondo alamie kod jal moro ma chunye wacho ni an kama chopeni to adwa ni ruoth mondo omak lweta i keny ma antieni adwa ni ruoth mondo odhi koda i ohala ma antieni adwa mondo nyasaye odhi koda i, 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 i tich matiyoni adwa ni ane bad nyasaye a nyithindagi adwa ni ane teko nyasaye e gima timo adwa mondo ane teko nyasaye nyasaye manyo jal moro mawacho ni an tadong' nikech nyasaye ema nyaka dhi koda ok adwa weche mag dhano ok adwa ripod dhano an adwaro ripot mawinjo ma en ripod polo nyasaye mantie ma ok lokre jalno ogo chonge piny jalno omako tv no jalno okulo wiye piny nikech in ok nikech an ni iwacho mondo awach nigi ni manyo jal modong' osekulo wiye piny koyiene nodong' kodi osekulo wiye piny kowacho ni nyalo tekone nomana kuomi kende nyasaye ma jagol wich kuot nyasaye ma japar jomodong' ni iparo nyakwar saulo migole nyasaye kane inyiere kata ma igolo godo kik inyier iduokone gik mane oselal imiye gik manyien ma pinyni ok nyal miye gima nyom nyalo miyo ywag ni e lweti duokne mondo nyingi onwang' duong' agoni erokamano nikech isekelo lokruok kod, kod, kod lokruok maduong' tim maber ne pinywa ma Kenya e kinde machalo kama mi Kenya Nyasaye geno nyadichiel kendo mi jok ma chunygi lit geno mondo nyingi onwang' duong' miwa kwe ma piny ongogo miwa nyalo Nyasaye par ogandawa mar Luo Nyasaye chung' kod ogandawa timnwa maber kimiyowa kwe Nyasaye ma jaho chuny joge donge in mane iwachona wach nogandawa ne en kinde mag in ema inyalo konyowa miwa teko miwa rieko miwa nyalo mondo ichung' kodwa par Lolwe TV ka Nyasaye chung' kod TV ni par jotich duto par Nyasaye siyo mar kambini mondo nyingi onwang' duong' erokamano Nyasaye nikech ng'ato ang'ato wuok e chonge ng'ato ang'ato wuok Nyasaye kama nokule wiye kod nyiero manyien nikech iluongowa kama onego wabedie we nyingi onwang' duong' kod loch weche duto e ha piny ngeso ma jawar amen jawinjo kendo janeno mara Chunya miyo nying Nyasaye duong'. An Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 itok Karia Supermarket. Namba na en 0722 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata namba mar Airtel 0733 0733 73 60 40 0733 73 60 40 namba na ni screen ka Kawa kawa namba na mondo igona sim mondo walam kod Nyasaye. Machielo bende arwaki e kanisa mar God of Eternity Church man Dandora. Kinde duto asekawo thuolo mara sani mondo abed e kanisa chakre saa auchiel nyaka saa adek otieno mondo alam kod Nyasaye. Koro kaw thuolo mari mondo igona sim mondo walam kodi wach manade ma in go mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ka ok kamano, Nyasaye nowacho ni mondo awachnu ne adwaro ng'ama odong'. Nyasaye ogwedhi kidong' mondo nyinge onwang' duong'. Waromuru chieng' tich ariyo. Shalom, shalom. Shalom. Olimo ya